Tich abich wach maduong' wacho ni wuod ruoth ma jaloch. Wuod ruoth ma jaloch. Jawinjo, ng'at mong'ere ahinya e kitabu mar Daniel niluongo ni wuod dhano. Daniel 7:13. Kata ruodh oganda. Daniel 8:11. Bang'e wafwenyo ni nyinge en Mikael kwasomo Daniel 10:21. Gimoro timore kata biro e pachwa ni seche duto ma Mikael owinjore e Muma to nyaka bed ni lweny nitie. Wayudo ni e Daniel 10 okedo kod jatend lweny mar Persia. E Daniel 12 ochung' mondo okony joge Nyasaye e giko lweny maduong'. Manyiso ni mano wuoyonwa giko kucho, giko gino mabiro nyime. Ochung' mondo okony joge Nyasaye mondo otiek lwenyni. Kwasomo buk mar Jude 9, okedo kod jachien kane Musa otho. Jachien laro ringre Musa ni ma ng'ata. Kristo biro mondo okaw Musa. To kwang'iyo fweny 12, Michael kedo kod thuol maduong' cha manowit koa e polo mang'iso ni jachien. Gino mayangore ratiro en ni Michael en jalweny mar polo maduong' mochung' ne teko maler makedo kod teko mudho. Manyiso ni Michael ok en gimoro, ok en malaika moro amora, ok en dhano moro amora, to en Kristo wuon makedo kod teko mag mudho. Mondo wang'e Mikael kod kite malong'o, nyaka waket e pachwa weche Nyasaye mayange kaka jalweny. Kwasomo Zaburi 24 matindo 8 kendo Wuok 15 matindo 3 kelonwa kata yangonwa gigo mowinjo wang'e kowuoyo kuom Mikael. Mikael tiende ang'o? Tiende Nyasaye en ng'a machalo nade? Nyasaye en ng'a machalo nade? Tiend nyingni nyiso kido moko man kuom Nyasaye kod tich mar Mikael kaka jakedo. Kwang'iyo kit Nyasaye moko, wayudogi kuom Mikael. Kwang'iyo tich moket ne jalwenyni, mowuo kuom Mikael kaka jakedo, wayudo ka gin gigo ma ok nyal bedo kuom chwech moro amora. Ka wanono, wayudo ni ochal kod Nyasaye ma onge chwech e polo kata malaika moro amora mochwe manyalo bedo maket, manyalo biro machiegni kata maket kod Nyasaye. To Mikael to wayudo ka ni kwang'iye malong'o, en kod weche duto, kido duto maket kod Nyasaye. Kwaparo Johana Jabatiso, kane oneno Yesu, nowuoyo kuome kaka jalweny man kod rapiedhi e lwete, kendo obiro wang'o yugi kod mach ma ok nyal negi. King'iyo Mathayo 3:12, biro nyisi ni en kod rapiedhi e lwete, manyiso ni opiedho gigo maricho, opogo kuom mabeyo. Then maricho itimo nade? Iwang'o. Yesu en jalweny makedo kod teko mag mudho mane ochopo e akirikiki mare kane ogure e msalaba, kama ne oyude loch maduong' e wi jachien. Nonyiso hadhara piny ngima kod polo ni oloyo jachien kane oloyo teko mudho. Omiyo kwawacho ni Yesu e jalweny mwawuoyo kuome ni wuod dhano, to ok wakoso, wayange kaka ng'ano mong'is ratiro e bug Muma kata e bug Nyasaye ni en e jalweny makedonwa. Nyaka koro wadhi nyime wan kaka dhano kod kedo kotelnwa kod komanda marwa. Kwayango Kristo kaka komanda, nyaka koro en emotelnwa. Mana ka Kristo, mana kaka Kristo nokedo, wan bende nyaka koro waked kwang'eyo ni lweny mwagoyo ok en mar del to en mar chuny. Nyaka waluw bang' komanda marwa nikech osetelonwa monyisowa ni oselocho. Koro wan kod chir ni wan bende kare wadhi locho, omiyo nyaka wadhi nyime kod kedo. Kik waked kod lwenje ma oko kende, to nyaka waked kod richo manie chunywa. Jawinjo, lweny nyalo oli mipar ni ilocho kendo idhi nyime, to kare chunyi ka be in kod richo. Omiyo sama wakedo lweny, richo mwakedgo moloyo gin mago manie chunywa. Jawinjo, nyaka chunywa bed mopwodhore, nyaka chunywa bed makare, nyaka wabed kod winjruok makare kod Nyasaye eka wanyalo lo lwenyni. To ka richo nie chunywa, to manyiso ni ok wan kor Kristo, wan kor jachien makedo kod Kristo. Wanyalo mana bedo joloch kuom magi duto mana kokalo kuom jalo mane oherowa gi lala. Kisomo Jorumi 8:37, wanyalo yudo loch mana kwageno kuom Kristo. Wameduru kedo nyaka chieng' ma Michael biro tieko kendo ketho chuth richo kod kite duto. Ni ok wanyal weyo, ok wanyal weyo lemo, ok wanyal weyo somo, ok wanyal weyo timo gigo duto maber mayango mapogonwa teko mar mudho kod teko maber. Ok wanyal dok chien kata ok wanyal bedo josamuoyo kuom go chongwa pile ka pile kwalemo ni kwatimo ma eka wayudo loch ma Kristo nosetelonwa kendo wang'eyo ni kwawuotho kode to wan bende wabedo joloch. Ok wanyal bedo jogo mayom yom e sechegi. Nyaka watim kinda jawinjo kendo wadhi nyime kwang'eyo ni wuod ruoth ma jalocha emotelonwa kendo gigo moseloyo wan bende wabiro loyo mana kwageno kuome.